Hilary Kurka in kaka rawere pachoka keni enang'o gini miparo godo migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano, we achak gi oro otena mag kuyo kod lit ne family mar Raila Amolo Odinga. Iluongo ni Aluo Mawuoda Juma Awago Buru. May he rest in eternal peace and may he find peace in the hands of his creator. Achako oro ote mar kuyo kod lit ne jokanyanam duto nikech wawito jatelo ma kane wan gode kidwa to ne onge tugni mang'eny, ne onge confusion. Niyudo ka kata kamoro ji larore at the county level, iyudo ka ji laore, ji ogore, to ka ang' Raila ochung' molungo ji, tiyudo ka ji kwe. Mane tije kaka ogaye. Koro kaka oganda wawito ng'at miluongo ni ogaye maka piny tugni to onyalo luongo, onyalo rie bade moga piny. Koro en wach malita ahinya, but jowa kik ywak ka jok maonge geno. Kech Nyasaye bende seche mokao to be ochiwo. An gi geno ni Raila kata obedo ni no yueyo kamano, kata obedo ni koro odhiambo no chopo mo yueyo kamano, but wan gi Raila mang'eny e kindwa. Noko wewa weya kamano, nosiemonwa ni mondo wadag kaka oganda ma is progressive. Achiel, ariyo, adek kama nyaka timre. Nyaka wayaw boundaries mag democracy maber. Nyaka wa ensure ni social justice nitiere. Nyaka wa ensure ni pile okang' kokang' kwa chio to wadhi offices wa, especially ka in jatelo. To gimora mora mitimo onego bed ni ing'iyo ni ere kaka gini dhi loko ngima japiny mo mandate mondo abed jatende. Koro ka aparo kendo ka reflect on ngima jakom, aneno contrast. Kata ka wang'iyo ngima jakom, to ngima jakom chalo kio. Ka chung' tang'iyo ngima jakom ta chalo ng'at mochung' e kio. To ikio ni aneno ni wawuok kanye kaka oganda, to jakom represented what in terms of the future of our nation. Jakom king'iyo sigande to en siganda mar kuma waaye kaka Kenya, kuma ne onge freedom of kata bedo gi private media houses. Kana ng'iyo sigande, jakom nobiro gi chike, no suggest chike makoro ji ne nyalo bedo gi private media houses koro kaka wane Ramogi kamae. Mano was in the history of Kenya. Affirmative action gini mane omiyo koro mine wanyalo bedo jotelo e bunge and so on and so forth. Mano siganda kuma Kenya ae. To king'iyo jakom in recent days, jakom ne biro gi consistent transformation. Okono ji ni hapana, wabeduru ni wanyalo ng'iyo mbele kaka oganda. So kang'iyo ngima jakom, kata beni jakom koro se yueyo kamano, but jakom ngimane is a reflection of number chiel kaka history wa kaka Kenya. Ok en history ma elaborate sana, en history ma potin, but ngima jakom represent nwa ni wa kanye kaka oganda, to nego beni through his life wa reflect ni kanye madone wadhi kaka oganda, and especially kaluwore gi ngima jowa, o kata kaka kaluo kende but Kenya by extension. One is my reflection about Erokamano ahinya. Hakeno kayo ni paro jakom gang'o? Erokamano.